Moko kuom jonyuol e kaunti ma Migori dwaro ni piny owacho omed omenda mag dongruok kuonde chung' od bura kata CDF ka gikoni kwan joma dwaro konyruok ma ichiwo kokalo e CDF ahinya jopuonjre osemedore kopim kod higni mokalo. Jonyuolgo moting'o Joseph Mangeteni kod Susan Chacha oluone kaluwore kod ngima mamedo bedo matek. Thoth jopuonjre genogi nitie kuom basari ma ichulo kokalo kuom agulu mar CDF mondo eka gichop lek margi mag somo. Komiti mar CDF e kar chung' od bura ma Kuria East olero ni nyocha ne giyudo kwayo mag jopuonjre maromo 5,000 madwaro sir mar somo kokalo e CDF kopim kod 4,000 e higa mokalo. Form 4 niko na form 3. Sasa nilikuwa naomba hata hapo amenisaidia, ninashukuru. Wale watu wamebaki ni wengi sana kulingana na ile battle imepatikana katikati yetu hapa Maranatha Nyabosongo. Tungependa kuona kwamba pengine hiyo mfuko uongezewa kidogo kusudi karibu kila mmoja awe anapata. Maana mmoja akipata hapa, wengi wale wamebaki ni kulalamika. Na wakilalamika hakuna aliyewafinya kwa sababu ni kitu tumefanya free and fair. According to CDF, the act is very specific. The highest we can give is 35% of the allocation to the constituency, or the minimum we can give is 25% of the allocation.